Nyakwara moya juang jumani wuotho kela kaunti ma Kajiado kamoro ni Oloinka. Odiochieng' ma kawuono wadwa wuoye kit pith mar kich. Kata kihero beekeeping, kata kihero be inya dendo ni apiculture. Odiochieng' ma kawuono wan gi jopur ariyo, achiel kuom giluongo ni Morris Ondigo, ka achiel moro be ichak iluongo ni Henry Okech. Jumani wadwa puonjore kaka ipidho kich. Ere ka ineno kit rwakruok mana wuon arwakore, oromo nyisi ni wang'ni ok en ticha okalakala, wang'ni wadwa tich. Wadwa manyo mor kich nikech in janeno marok moro manwa wacho ni intie ne wasingore ni wabro chopo. To magi te watimo nikech hera ma bende wahero ugodo. Omiyo jumani adwa na rwaki e chenro mar jumani kaka pile luonga ni Alori nyaka Black machiegni. Mori. Yes. Adwa ni kulri ne jopiny nyiso nyingi kuma wantie gi gima kawuono watimo. Okay, nyinga iluonga ni Morris Ondigo. Kama wantiere ka iluongo ni Oloika e piny Masai. To kae kama watimo pur mar kich. En piny maber kabisa. Gimomiyo wan koni e piny Masai koni oonge jok matimo farming mag ikuo yath. To jo Masai ni dwaro gima luongo ni organic honey, mor kich ma pure natural. Koro Oloika ka e kama watibe tijno mamiwa the best honey ma en completely natural. Koro wadhi nyisou kaka tijni dhi mbele, warwako kabisa. Koro wachni kanu uchako gi od kich adiwa? Kano wachako gi od kich 10. To mano higni 7 mokalo. Nwachako dala kama iluongo ni Riga Kojwach. Mane kaunti ma Homa Bay, yo Ugis. To wasebedo ga dongo mos. Koro kama wantiere ka king'iyo kaka kamera dhi, to wan gi od kich 45. 45. Pero kamano ahinya. Ang'o manomiyo mijing'o kata nomiyo mijing'o moneno ni ber mondo ichak pidho kich? Wan gi frustration mar ni every time kano wadhi nyiewo mor kich, nok wayud mor kich monego bed ni en mor kich. Koro nomiyo wacho ni wabed gi od kich marwa mondo wabed gi morwa mar kich ma ka wagolo to ni en mor kich. Koro ka nwachako harvest to nodhi obedo mang'eny. To nwachako miyo osiepe. Koro kaka nomiyo osiepe wacho ni mor ni mit. To koro kaka noendelea miyogi to koro wacho ni demand nodhi obedo malo. Koro wasebedo mana ka wajiwore wamedore matin. Nitie ndalo ma ginya ringo ma gidhi. To un wegi kaka jogo ma bende osebedo ka keto kich kata pidho kich, ang'o mosebedo kutimo kata kitarita mage ma unuwuon usetimo karu kae mondo kata kochopo ndalo ma bende udwa keyo kata udwa kawo mor kich uyudo ka un go moromo? Koro kae kich en gima Nyasaye nomiyo piny. Oloika kae en kama wacho ni en semi arid. To saboro koth dhiga malal ma kich nyalo lal. But giduogo ga sama koth ochwe. Watimo ni monthly inspection. Every dwe ka dwe wabiro wang'iyo od kich ka waloso mobet maler. Koro makata ka nitie kich modar to ka koth ochwe mama owuok nikech neno kae en bungu. Koro sama mama owuok to mo bedo mang'eny kabisa. Koro kata kich kanoringo to bira dojo kendo. But kendo kitimo that monthly inspection, ibong'eyo ni kich adi modar. Ok ibibedo ni keto od kich ni irito mondo ibi yud mor kich. Koro sama ibedi ng'eyo ni kich ka oringo, koro sama koth ochwe to kich buo duogo. To bende iyudo ni kaka kich kose bet awach ni od kich kamae magi gin moko 5-7.
kata diere ma chieng' rieny iyudo mani koro population gi madok piny matin nikech koro gidenyo but ok giring ni koro giwuok e ot te. Koro sama koth ochwe ma maua owuok kendo nikech ka koth kochwe maua bak jumbe 2 to iyudo ka kendo gi medore kendo gibet madongo kendo kabisa. Koro wan kae oonge gima jo wasungu wacho ni swarming kata that deserting of hives oonge kode. Gin kidienje din mag od kich ma uwe goro to karu kae utiyo gi mane korka kich kae? Nitiere od kich aina mang'eny. Nitie od kich miluongo ni Kenya Top Bar. To wan kae kinono gi picha, wan gi od kich miluongo ni Langstroth. To nitie od kich ma ji nochakogo miluongo ni Log Hive. To nitie moko be matindo biro momedore miluongo ni Cab Hive. Koro ot ka ot nigi berne, to gimomiyo watimo mar Langstroth en ni Langstroth miyowa mo ma inyalo chungo mobed maler mi ikete en mo moro ma inyalo kata use pinje maloka. Koro en mo maler kabisa. Opogore gi Kenya Top Bar gi Log Hive ma en mo ma nyaka itim gimoro kigole to nyaka ing'ad kombe go te. Kaeto koro idhi ibiye. Koro kibiye koro mor kich no wuok gi kombe matin e mo. Ne ng'at ma bende dwa donje pith mar kich, gin aina mage ma kata rita mage ma en owuon kaka jalno ma samoro dwa chako onego bed godo kata onego bed go e pache kapok ochako kata bedo gi paro ni odwa chako pidho kich? Gima onego ibed go mokwongo kabisa ni kamidwa kete tich mar kich, nyaka ibed ni ing'eyo ni kanyo nyalo support pidho kich. Because kich, kaka wan kae, wan gi od kich 45. To e ot achiel mar kich iyudo ni nitie kich madhi gimoro 30,000. Koro iyudo ni ka iketo ute mang'eny kama chiemb kich ok nya bedo, inyalo tiyo gi pesani to iketo that project to onge gimiyudo. Koro wawacho ga niya, afadhali manyi ng'ato ma osetimo tich mar kich kapok ichako, obi mondo otim ni feasibility study karino. Inyalo nyiswa ni chiro kata market mar mor kich sani chalo nade compare to ndalo mane ochako higni 7-6 mane ochake? Chiro mar mor kich duong'. Koro kaka wan magolo mor kich ma e quality mamalo, nitie market ma jok ma dware be nitie mana e kategori gi. To nitie jochon ma be nadwaro mana mor kich man gi kombe go e iye. Ma kitero negi morni to giwacho ni mano ok mor kich. To nitie jok be ma ohero mor kich ma ong'ad kombe mawuok e Kenya Top Bar no ma onge kombe iye. Koro iyudo ni market duong' nikech sani ji wacho ni wan jo 50 million. To ka in gi mor kich maber to market ibo yudo. Ang'o ma un uwegi kaka osiepe ma osebedo ka tiyo tijni osemedo jiwo kamoro achiel? An gi owadwa ni iluonge ni Henry. Wadongo kanyakla, wadongo chakre tin marwa. To sani wan jok madongo, nyiso ni waseng'ere higni makalo 35. Koro mokwongo kabisa wasebedo osiepe higni mang'eny malo higni ma wasebedo e biashara. Then mar ariyo, wan gi Henry wan gi passion mar kich. Koro Henry owuon en wakil, but sani en e puodho, en e puodho otimo tich kich. Koro gimoriwa kabisa en interest marwa.
Koro kaka niluoro kichno e kaka wabiro luoro kich. Kana wachako kich na kawa mang'eny sana. Masa moro nwadhi ka limbo kuot, wang'o kuot. Edri mosiep na chieng' moro okalembe male kuot nyaka oko. Okeyo chieng' moro kich oka nyaka wang'e mokuot. Nikech no onge experience na to pok no ang'eyo protective PPEs malong'o madwarore. Koro gimosebedo mokonyowa higni ma wantiere sani ni ka kich na kawa na wadok e drawing board wadwacho ni kawuono ka lembwa wabotimo nade, kawuono ka bamna abotimo nade. Nikech samine tich mar kich nyaka iguom, nyaka stretch ineno. Koro higni mosebedo ka biro mbele wasetimo gima waluongo ni patent mar lewni ma watiyogo kaka masani rwako apani kamichung'e ok iluor kata matin. Be ineno kich fiyore onge kata kich mosendhuni kata to bok bindhuni Koro jok machako onego gimany ng'at mosetimo tich mar kich man gi experience manyalo ng'ise ni kidwa chako mondo ibed gi PPE mari, personal protection, onego ibed gi long aina ni, onego ibed gi kaka glove. Nitie jok man gi uso leather glove be tiyo, but nitie kama be ok otiye maber. Nitiere kaka rubber glove ma watiyogo, nitie sama itiyo kode ma be ok inyal tiyo kode, sama onego iti gi leather glove. Koro ibiro to ng'ato mentai or ogaidi e PPE monego ibedgo. Kik idhi adhiya ni idhi nyiew lep PPE ma ok i-consult mentor moro mosebedo e film no higni mang'eny. Mano ibo hinyori. Erokamano ahinya. To wawach ni kiketo ibiro ga kawo mor kich bang' kinde marom nade? Abo wacho kuom Oloika kae. Oloika kae kaka sani koth osechwe, ineno en kama virgin ma ji ok opuro, ma en bungu ma wan gi twiga ma nitiere dik ma wuothe. En kama lo yom to ma wang'eny. Koro kae wa harvest ga either every 2 weeks diere ma koth osechwe ma piny pok otuo, or samoro kolal to ibiro every month. Koro dweche 3 ma piny pod ng'ich ibodo ni every month ibo golo harvest dichiel. But sama koro piny osedok motuo, koro ido ni nyaka irit kendo mondo koth ochwe mondo maua ochak wuok kendo. Smoker ni tije nang'o nikech aneno ka en gitiyo kode ka ochiegni gi but od kich. Bi ang'isi. Ineno kaka ma en kama kich donjogo. Koro sami idwa yaw od kich ni mondo ing'iye iye, koro ibiro igo mo matin, igo smoke matin. Koro kigo smoke king'iyo, iro no riembo gidonjo e iye. Koro thoth kich kiyawo kae ok bi wuok mang'eny. Pod gibo wuok to ok bi wuok mang'eny. To be sama giwuok, koro giwuok ka ok giger. Koro gibo fuya to koro ok giger ahinya, koro inyalo ma timo tiji. Wuok to gibo wuok, but ino ka sani ok giwuok kaka na giwuok mang'eny cha. Koro tich smoker kata ka kete kae, ka go kamae, ibo neno kae dong' maler. Koro yamo wantiere no, kich ma fuyo koro ok pi mang'eny. Koro gidhi ka giringo ma oko. Nyakwara Mugi Ajwang' wadwa kawo dakika moko machuok wadhi e yweyo aeto bang'e waduogo. Kik idhi mabor. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Halo Rajiv, in bende wi ber adier. Ang'o marach kodi? An kore ka wuok ot nisechako gona simbe mang'eny. Antie ofis kae to an adich. Winja, an gi tich moro malong'o ahinya e ofis kae. Omiyo an ok abi bedo gi seche mang'eny mar mako simbi. In kik item gochona kendo, iwinja?
Machiegni kendo janeno marwa kidieny mar ariyo ka be adwa napari odiochieng' ma kawuono antie kaunti mar Kajiado kamoro ni Oloinka. Odiochieng' ma kawuono wawuoye kit pith mar kich kata kihero beekeeping. Koro wach ni udwa keyo kata udwa kawo mor kich, utimo ga nang'o? Koro sama wadwa keyo to nyaka wabi ma walim hive achiel kachiel. Koro wakwongo wayawo hive, but kapok wayawe nyaka wago smoke mondo wami kich go eko kik bed mang'eny ahinya kata gidog ei od kich. Kasto bang' mano to wayawo hive. Colleague na bro konya ka matin. Koro king'iyo hive ni en gi boxes ariyo. Mapiny ni e odgi. Koro non-spot hive obedo design ni koro box mapiny ni iluongo ni brood box. Koro en e od kich. Koro ataki mwa pole ka ae box mamano iluongo ni super box. Koro brood box super box nitiere mesh moro matin mondo koro queen ok nyal biro malo kaeri mondo oket tong'. Koro tong' dong' nagi piny ka gi chiembgi ma gichamo. Koro surplus ma koro chalo kader. Koro surplus ma gin go gikano malo kanyo. Koro kwase yang hive to wang'iyo ichalo nade. Smoke. Wachako wago smoke matin. Kasto waneno kaka gigedo. Ka be giseiko mo. Koro kineno frame ni ma nyiso ni pok gigedo moromo ma gichak kano mo. Koro nyaka warang gi frame by frame achiel kachiel. Are tung nyaka tung. Mondo eka koro wa confirm ni state mar hive chalo nade. Koro nenore ni box ni pod ni chien matin. Koro wabro miyo kich gi eki muda matin mondo gimed manyo mo ma ginyalo kano. Koro bang' mano to koro wasetimo inspection mwayudo ka onge shida hii nikech seche moko be nitie gik kachando kich mamono gi kano mo. Wayudo ka en healthy maonge shida to wachako waume to wadhi e box mondo warango gi achiel kachiel. Mano koro kutimo negi inspection, kutemo ng'iyo ma mor kich oseikore ei. Kamano. Koro we wayaw mae. Wane ane. Wachako wang'i mor. Henry, smoke. The lower one. Opogore gi moro nikech ne waluwo boxes ariyo ewi brood box. Koro seche moko inyalo yudo ka colony mar kich osebedo maduong' ahinya ma koro gihingo boxes. Ere mono. Koro Langstroth hive berne to kendo gimomiyo watiyo kode ahinya en ni inyalo luwo moko ewi moko. Henry. Koro miyo production mar kich dhi malo. Koro kineno kae, mae koro frame ma gisechako kane mo. Koro normally kich kosekano mo ei frame ei kom kama to giketo wax, gisil frame gi wax kama. Koro ma nyiso ni mae frame ma chiegni for harvesting. Frame maber ahinya en ma gisesil Kamae. kaka mae. Ma gisesil. Ma gisesil ma koro nyiso ni koro mo mawuok e frame ni en mo minyalo harvest. Koro sami gole to handle kich ni very gently. Mondo kiki bet very wild. Koro ibiro to imiyo mana frame ni shake achiel kamae. Then koro wan gi sanduk kae ma wan gi gimoro ni bee brush. Koro sama watimo harvesting, koro ibiro to ma iluongo ni bee brush. To ibiro to iwo kich mos. To kiseyuo mos, Henry gona smoke mondo kik gidonje iye. Koro to waelo kae to wasoe iye kae. To wadok waumo. Nikech ing'e ni mor kich en chiemb kich.
Koro ka gipong'o kideko ka ok ikawo tiyudo ka gibiro gigolo gidhigo. Koro ma ok wakaw. Mano koro iduoko negi. Nikech ineno koro mae nikech gisechame gima wacho ni 50%. Kopo ni ikawo mono dhi beto gi pi or moisture content mamalo. Ma kopo ni dhi timiyo customer ni owacho ni mono chalo kagimo both. Koro wan kwa yudo ka kich wadeko ni kich ochamo mono to koro wawene aweya. Inyalo tero wa e process kata okenge kata okang' ma in iwuon kaka japur utiyogo kata kaka uloso mor kich extraction. Koro ka wasegolo mor kich e od kich wakete container marwa ni to wating'e ni chwane e bungu. Koro ok inyal gole kae nikech kae e bungu kae wan gi wild animals. Koro wakaw to watere e ot. Ka wasetere e ot, wadhi watimo extraction makoro bang' ng'iyo eyes moko go, wabogolo frames manitiere, then wadhi e ot, wadhi watim extraction. Ka wasetimo ma wasegolo mor kich, wabong'isi ka wasetimo extraction, odonjo to watimo filtering, and then koro waweye osettle. Koro kose settle makoro chilo te obiro malo nikech wan ok watim processing, koro ka wakete e chupni ma watero ne koro jok matiyo kode. Koro mano wadhi ng'ise e ot. Koro kwasea od kich kuma bende ne wayudo mor kich, wabiro watimo gima kisungu donde ni extraction. E kinde ni Morris gi Henry dhi nyiso ni ang'o matimore kae, to mogik ka gisetimo extraction ma giyudo morno kata mor kich to gitimo nang'o. Koro Morris kata Henry, achiel kuom ubro leronwa gima timore ka. Okay, koro ka wasea e puodho, sama ne wasegolo frames man gi mor kich, koro process mokwongo mwatimo en mar golo wax ma dino mo mondo kik chwer. Koro wasegolo wax no, koro mor kich koro chwer. Nikech mor kich en syrup. Koro kich umega kaka nang'isi e puodho sacha. Koro sani wasegolo wax. Koro wax ni ka wasegolo to koro nikech mo chwer, machine ma watiyogo ni iluongo ni extractor. En machine makawo frame adek mar mor kich. Koro frame adek gi, koro ma en e kisungu wacho ni en 3 frame manual extractor ema watiyogo e kinde mar golo mor kich. To nitiere kata matiyo gi stima madhi frame 6, frame 12. Koro mago dwaro puothe ma kisedongo, ma puothe osebedo madongo, koro inyalo nyiew to itiyogo. To ber mar 3 frame extractor ni choro iwaneno wane i puodho, to koni onge stima, inyalo tiyo kode kaka machine miwuothogo midhigo e puodho. Koro inyalo ni koro sama itiyo tiji, inyalo golo mo, ibima, itime extraction e puodho, mi kete container, mi weki sekando mondo settle. Koro mane gima dhi mbele sani e. Okay. Koro wadwa ng'iso kaka mono chwer sama watimo extraction. Koro ochwer gi kisungu wacho ni centrifuge force. Koro obodhi ko chikore e ndoo no, kaito wan gi piny kae waluongo ni ma en honey tap.
koro obo chwer through the honey tap to ma waluongo ga ni en decapping crate ma wa modify gi sieve mineno nie to kichungono rachungni olos gi chuma mar stainless steel ma ok mak luongo na rust nyal ok mak nyal standards mag chiemo dwaro ni tiyo gi stainless steel. Ineno koro side ni mose wuok to kisama keto mo giketo both sides mag frame koro sami igolo mo ibo keto frame mo wuok kod chiel kaka sani koro ka mose wuok konie ibo chako iloke koro iketo side ma owuok kata okidhi chako irundo kendo koro wawilogi mondo koro side mane pok owuok cha wachako wasoe centrifuge Kawasetieko ka ma kosechwer to koro wakele bando man gi honey valve nikech koro en honey or en mor kich ma osechung. Koro kae wakete mondo o settle nikech kata ka isechungo mor kich
ntiere wax moko ma pod donga ma koponi ikawo mono titere chiro sechego tuyudo ka okolera ahinya. Koro nyaka iweye gimoro jumbe moko 2 kata jumbe 3 settling container man gi honey valve ma kosebedo bang' jumbe 2 jumbe 3 koro ka ikete chupni matimogo packaging makaito kori itere chiro. Manyiso ni un ga gi clans ma already ong'ang'a ni ka mor kich oseyudore to igone gi mana simu koso utimo na marketing utimo nang'o? Kana wachako nawang'isi ni nuchako gi uso na wachako kaka koro osiepego osebedo mana ka medore to gimedore koro kinde mang'eny idoga ni gigonoga sima gipenjwa ni to mor kich nitiere koso onge. Kopo ni mor kich onge to waka order wakitogi e list mar jok madwaro ma kopo ni sama wae puodho to wayudo mo to wagocho negi to watimo delivery. To seche moko be tinde nitie mtandao mar IG, nitie mtandao mar iketo status mari ni in gi mo to osiepe mana okia ni in gi mo ka gineno status or gidhie IG mar Ringa Honey to gimi mana order. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag Pur Gi Ohala donji e viewsasa.com.